Ywaruok mag lope ahinya ne mond liete kod joma mine en gino ma pod ogoyo tach e moko kuom gwenge ma pacho ka. Mane omiyo tiegruok makende otim e sub county ma Kisumu West e gwenge mag Nyahera kijiwo rwako chike mar neno ni mine bende opognegi lowo kendo owe sand mond liete ne weche mag lowo. Jai Lieta nigi mathoth. Mond liete ma pacho ka pod medo kale midhiero ka imayogi lope nimar jopiny pok orwako chike mag lope ahinya mago momiyo mine ratiro mar bedo gi lowo. Ka chuora osetho to jomoko biro ni chuora ni, ni, ni puodho noseusi. Koro katemo luwo kadhi koni gi koni to ng'ama dewa onge. Mae en mana achiel kuom mine e gwenge ma Nyahera ma nonro yango ni buche mag lope odhure ka thoth mine kia kaka giluw buchego motegno. Tach nowuok ei Kisumu mangima ni Kisumu, Kisumu West sub county gi Seme nigi shida mag lope eh, issues mag succession. Wayudo ni mond liete gi nyithi kiye pok otimo succession e lope mag kweregi gi lope mag chuogi manosenindo. E tiegruok manonywako jokanyo mopogore opogore e weche momakore kod chike mag lowo, jodak oyudo puonj kata bed ni jomoko to pod omako chike machon. Iyudo ka wazee moko giparo ni wamama ok onego bed gi haki mar bet gi lowo. Koro ka janyuol otho to giriembo nyithiwa manyiri giwacho ni dak gibed gi lowo. Nitie joma oyie gi wach mar miyo joma nyiri lo kata joma mine lo, to nitie jodongo moko ma pod tamore ni mano ok nyal timore nikech mon ikendo ga kuonde mopogore opogore. Koro giwacho ni gidhi giyud pok margi kuonde mokendgiego. Mor nikech jowagi opuonjo jowa kendo wang'eyo adieri ni kare chikewa machon onego wawe. Chikewa machon ne wacho ni ng'ama miyo ma mama ok bed gi title deed. Kare wayudo ni kare en gima ne idiyo adiya jogi to chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato kata kitimo succession e dala to title deed biro e nying mama eka opogo nyithinde. Moko kuom joma ne ochopo kanyo orwako puonj ma giyudo kod ler e luwo weche mag lope mosebedo ka chandogi kuom kinde. Ke apis ruoth ma gweng'no bende ojiwo jopiny omany kony kowuok e apise piny owacho mopogore opogore. Ka chifu Nyahera okonyowa kendo an amor ni Jolandesa kaka nosemako bada ang'e ni Jolandesa biro konya mayud title deed e lweta. Aher mondo mi gik moko matimore e pinje moko mwaneno kata e gwenge moko mwaneno mondo otimre e North Kisumu location ka nikech offices wan go ka mar chief gi gik moko duto te wantie godo ka. To shida mwasebedo go te Nyahera mek lowo gidog piny. Kendo akwagi wananchi ni gik midhi nyisgi kowach nigi gitim follow ups e offices mek sirikal gi kik gitamre. Gidhi offices mondo gima wachako ni obed gikone maber ma kwaromo bang'e to jowa mor kendo giwacho ni okonygi. Magi duto, gino ma pod imed par ne jo Kenya en ni ji duto monywako nyaka mine kod mond liete nigi ratiro mar bedo gi lowo. Sani e piny manyien gi chike manyien miyo kata kata ng'ama ng'ama dhako obed ni chuori ngima kata chuori osetho intiere gi ratiro mar lowo. Jael Lieta, Ramogi TV.